Mae mit siasa. Weuru Matiang'i bende owuogi, ah, ng'ama chielo bende ochak owuogi, ng'ama chielo be ochak owuogi mondo gipangre nikech an ing'e ni gima mora e siasa ka adwa neno anena wenge jok ma Ruto dhi yombo te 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 adwa ni giriedo arieda kaka ineno giriedo no giwuogi to kendo ber ni giwuok chon. Ah, mana kiwinjo Fred wacho to eh, Ok ok buogi ni kura mane mar UDA mane giyudo Ing'e ni- e, e ing'e got, ni- got ineno- Kenya gi ineno- mar, mar, ineno mane kuma- giyudo kuma Kisii bede ka. Aha. An ema nyalo wuoyo gi the authority mar wacho ni Matiang'i Alright. 2020 kura manyorumo ni 2022 Matiang'i nyodhi chung president nyodhi chung president mak an awuon kaka Mark Matunga wabedo kode mo onyisa kaka odwaro mondo mi odhi otim ang'o odhi Ochung. obed president koro ok en gima kawuono mano emomiyo ok ok buoga we mondo giried arieda kendo aseneno ka giriedo moko pod biro riedo mana kaka Fred nowacho jakom Okay. Raila Amolo Odinga gi Ruto ema biro decide mana kaka kaka osepange ni wang'iyo ne 2032 wachak pangore chon Nyakwar Ramogi jo